Wiper Kalonzo Musyoka oseo sirikal kuom yule chuogo duol mar IEBC kowacho ni maketo piny Kenya kik yore kalore kod chik ma pacho kae. Kata obedo ni duond bura mar National Liberal Party ng'ur ni Kalonzo kod lange temo gwenyogi e chenro mar yiero jachung' mar Azimio e put madhi chuogo IEBC. Kalonzo wuondo ni kagima ntiere lwet sirikal e wach makamano. Jafwambo marwa Cynthia Onyango lero ni jalup jatend piny Kithure Kindiki to okwedo wach makamano kowacho ni chenrono digni nikech ywaruok mantiere Azimio. Kalonzo wacho ni riwruog Azimio kane omi thuolo mar piedho jogi kendo chiwo nyingi kaka doho ne dwaro, ne gitimo mapiyo ka gisani giwacho ni gikia gimomiyo digni osebedo e chenro mar chuogo IEBC. Azimio was given 48 hours to forward the name of the candidate to be in the panel that will constitute the IEBC. We had to adhere to the strict timeline by the court. And we gave the name of Dr. Kokimoli. I think she'll be issuing a statement. But there are people who are afraid of our abilities. They want to get user-friendly candidate. Kalonzo onyiso jatend piny William Ruto mondo kaw ting' mowinjore mar neno ni nyinge jogo mowinjore ochuog IEBC opedne jo Kenya mapiyo. Name within the next 1 week the panel, and then the next few months we should have in place an IEBC. When they're impeaching Gachagua, right? They marshaled more than 2/3. They should have marshaled the same to make sure that constitutional amendment was done so that the country will not be in a crisis. Bende, obiwo seyo ne tend doho mapacho ka, ma owacho ni kawa yule tijgi mar konyo chuogo IEBC. Even of the judiciary, the fact they are not even able to move this process forward. So we are calling them out that this is a William Ruto strategy to make sure that there is no IEBC. Korka kore, jalup jatend piny Kithure Kindiki to gonyo tol e ng'ut sirikal ka owacho ni duol mar IEBC pok ochuogi nikech jo Kenya moko ne odhi e doho ma ochungo yiero mar joma onego yier commissioners. Kendo omedo ni riwruoge mag buche bende pok ochopo e winjruok mar jogi ma onego bed e duol mar IEBC. But the reason that there is no IEBC at the moment is because some Kenyans went to court and filed an injunction. And there is an injunction against the establishment of the recruitment panel that is supposed now to recruit IEBC commissioners. So we are asking the parties that have taken this matter to court to try and reach an out-of-court settlement so that we can unblock that process and complete the reconstitution of the IEBC as soon as possible. We also want that, those political parties who have not agreed on who their representative will be to also go on and agree. Magiduto timore ka Archbishop mar kanisa mar Anglican mapacho ka Jackson Ole Sapit bende orido ne sirikal ni otim mapiyo kendo chuog duol mar yiero mar IEBC mondo kony jo Kenya e yudo dongruok mar siasa magisani ochung' ka owacho ni deko makama biro kelo pek e yiero mar 2027. It is putting the country in great jeopardy and at a high risk because if we don't prepare well for the coming elections of 2027, which is a constitutional mandate that we must have elections after every 5 years, then we shall have a problem managing those elections. Cynthia Onyango, Ramogi TV.